within a month. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round ili wakuwe recognized kama vyama vya ushirika. Piny owacho ne ochiwo mbolea gunde milion 3 ne jopur e bwo chenro mar pogo mbolea ma nengogi ni piny ne jopur mane ochaki dwe mar 3 higani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, kwan ma kamano tin ka opim kod kwan mag jopur milion 5 ma piny owacho ne olando ni osendiki e chenrono. E chenro mar medo cham ma igolo e puothe higani kendo kedo kod ngaji, piny owacho ne osingo pogo ma ok tin ne gunde milion 10 mag mbolea ne jopur. Kwan mane ogol kod bad migawo mochung' ne pogo mwandu ma iuso e lo piny owacho KNTC wacho ni nyaka sani gunde milion 3,50731 ema ne opog ne jopur e chenrono ma osemonyo siling bilion 10 gi milion 700. Dwe mokalo, We have registered 5 million farmers nationwide. These farmers immediately became eligible to receive subsidized fertilizer, and those who stepped forward received their full fertilizer requirement. Piny owacho ne olando ni osendiki jopur maromo milion 5. Mano tiende ni kata bed mana ni japur ka japur ne oyudo gunia 1 mar mbolea, to jopur milion 2 ne owe oko, kata ne ok okawo mbolea mar komo kaachiel kod ma iketo e tie cham bang' doyo kata top dressing. Kwan mar mbolea no bende tin ahinya ka oti kod kwan mane ogol kod bad migawo mar pur ni japur ka japur ne onego oyud nyaka mbolea gunde 100. Pod otin bende ka oti kod kwan mar gunde 5 mane thoth jopur ne oyienegi yudo kane ochak chenrono dwe mar 3 higani. Milome mar KNTC kata kamano ne opako chenrono kaka okang' mane okelo mbolea ma nengone ni piny ne jopur mawuok e counties 40 ma pacho ka. Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nakuru, Nandi kod Narok e counties mane okawo mbolea go mang'eny mogik. Jata tije mar KNTC Pamela Mutua koro kwayo jopur mondo owuog oko okaw mbolea ka koro ndalo mag komo oserumo, kendo jopur onego okaw mbolea ma iketo e tie cham kata top dressing ka gunde 736,141 pod yudore. Pogo mbolea mane iuso siling 3,500 e gunia ka gunia en chenro ma piny owacho geno go kelo yot e nyayo chiemo kaka yo mar geng'o kit ngaji mane oneno e giko